erokamano kuom swali no. Management any like imuonyo yedhe gi pile on a daily basis kendo okay skip. Before I never used to chimoratir gi yedhe ga ne gin expensive, but sani makoro asenwango kaka anyalo timo to anyalo yudo yedhe ga. I get them at a very easy, at a very easy and affordable time. So gimanyalo wacho ni management ok yot ka ionge pesa. Not I've realized that most of the sickle cell warriors come from very humble backgrounds. Koro jonyuol gineno matek mondo oketgi like yedhe go, hydroxyurea, pallodrine and folic acid. Koro it's not been easy, but with time with the time that I've been in the space, the sickle cell space, asenango kaka awuotho to kaka doctors go konya. Osebedo mayot kuoma mondo manage condition na. Erokamano ahinya. Sami wacho weche go mag yedhe kata tiyo koda yien mabende ichiwo